Kawadhi nyimeni Oganda Jo-Islam kaunti ma Kisumu ong'anyo kinyi ma kawuono ka gidwaro ratich jo-Palestine kalore kod lweny manie kindgi kod piny Israel. Ne gichokore kendo wuothe apaya ma chuny boma ka gidwaro mondo lweny manie kind piny Israel gi Palestine orum kendo luongo jotend pinje mondo odonjre gi lwenyno kendo ne ni piny Palestine oyudo ratichgi. Gisea lwenyno ka giwacho ni mine kod nyithindo e piny Palestine onge gi ketho mamiyo ok ginyal yudo ratichgi mar dak gi kwe. Waloso gini mondo wakwa jotend jopiny ni gima timore Gaza rach. Ok wanyal dak e piny ma nyithindo ma johigni 15 igo mbom gokinyi gi gotieno to piny oleng. Kadwa ni mondo wuo gi jotelo mag Saudi Arabia, Arab countries, gin gi power mar chuno jo-Israel mondo kel ceasefire Gaza by cutting gas. If we use gas in the world, kagi chungo gas okusi, bro chuno jo-Israel mondo kel kue Gaza. Sisi katika hii kutembea kutafuta amani kwa Palestine ni kulilia haki za binadamu ambaye dhulma zinafanyika katika Palestine. Watoto wa mama na wazee wanauliwa bila makosa yoyote na hawajui hata chenye kinafanya wanauliwa. Lile ni vuguvugu ambalo kwamba linataka haki ya Palestine. Kwa muda mrefu sana Wafalestini wamegandamizwa, wamefinywa chini mpaka wamerudishwa mahali pamoja ili tu kugandamizwa. Lakini imefika wakati wa kwamba tuseme sisi Waislamu kote duniani tunaipigania haki ya Palestina.